Jaduong' in gi nyako. Nyari odhi ka tedo seme. To kiero dalano. Ok manyari odhieni. To chunyi wuon tigombo mondo owuok kanyo. In kaka wuon nyako. Inya dhi mi gole koso ni time nang'o? Bende chik oyiene kaka chik joluo ni mondo in wuon nyako idhi gol nyako kuma odhiye. Ok idhi. Owete gi nyako ema dhi golo nyako. Kata nyara otedo jawagweth moro kaw ka. To ok adwa dalano ni mondo nyara otedi. Ok adhi. Owete gi nyako ema dhi golo nyako. To ka iwuon nyako ni dhi golo nyako to nyako ne oselok dhako. Wuoyi no osekawe moseloke dhako. Kore kidhi gole, kore kotelo nyime, iro nyarino. Ire. Wach mochom. Mama wacho ni taneno. Wuon nyako dhi ogolo nyako kamo kende. Jaduong' moro wagweth ogolo nyare. Kendo kosegolo to ting'e ndiga. Ne wadogi. Odogo. Noiro nyare no to sunu makata temo kotemo. Yo tedo ko nyango do kindu ka. Odi to sunu kuro. Ok igol. Nyako wete ne ma dhi golo to in wuon. Ok do. Mana kata miyo. Ok dhi.